An Homa Bay County to kendo ung'eyo maber ni an jasiasa ma Mathare kae. Alal mana matin nikech Ruto nondeng'ona kamoro koro naloko dak nadhi but kuma nomiya tich, ok ni naponda ringo awechi. Koro kawuono biro kar kae mokwongo kapok adhi mabor an adwa wacho weche moko matin. To an nachwera na wacho adieri. Kana donjo ka asebedo ka chakre okinyi pok ayudo thuolo, but koro ayudo thuolo. Koro ne jakom, an kabiro ka mokwongo nitie chacha moro manorna matin nyoro mondo mi namadhi, ok owach mondo akelnu. To Raymond, nikech Raymond Omolo manomiya, to mane owadwa to kendo mane wuodwa mochung' ne arita akelo nukar ka akelo ka siling 4,000 mondo jowa man ka be nyalo madho koro jodalawa an jakom an adwa mondo awach kamae. Adwa mondo awach kamae. Jakom nikech amba wuotho gi sadaka mar Raymond matin manomiya no. Okoro ka umiyo ji dakika 2 to miya 3. Mondo awachi nikech adwa wacho gigi step by step. Namba 1, an adwa wacho wach mar sirikal mamalo ka William Samoei Ruto. Asebiro ka nyaka chak bet ka awuoro ahinya kendo amor kabisa nikech ng'ama winjo ka wacho wach mar Gachagua onge ka. Wach mar Jalinda Mwananchi be ng'ama wacho ka onge. Omiyo an amor kabisa ka William Samoei Ruto utamboe kaka president midhi landi kendo 2027. Adwa wachonu gimoro ka jodalawa. Ka wadu Nyasaye oyie nyathi jirandi ng'ato mako bade modhi kamitoke, bed mamor nikech samoro kata ok omako badi to kinyo nyamako bad nyathini. William Samoei Ruto an awuotho kode ka gi chama mare mar UDA ei Mathare kae. Molawa aringa dhi adak muradi uchako lawa aringa dhi dala. Sani kora yuyo mokoso kayu. Sama nadhi mondo mi alu bang' William Samoei Ruto. Naonge kata gima nanyalo kete mesa. Nadak hospital ward etiaore ute mag mabati. Ma immediately ka nosemiya tich kanadar kanyo to kobudho taneno ka pio yuaji kanyo. Tiende ni an achiel kuom jok manokonyo madino osetho ma wich de wich owil go. Jodalawa kanya wacho marach kata kaluwe dibe nakoso. Dong mano ng'ama nokonyo ngimana. Mar ariyo, jodalawa ok adwa wuoyo kuome mang'eny nikech aneno ko position mapingo William Ruto ka timore nade onge. But an gima dwa wachonu en gimoro achiel. An gimoro achiel kende madwa wachonu. Ng'ato wacho kata ok ni ng'ato wacho. An kapok nadonje sirikal nawacho ni ng'ata ma sirikal onego bedi ni dhi kucho timako ji kela. Idhi kucho timako ji kelo. Adhi ayudo ka en gima tek. Tijegi nyaka wan momiwa tijego nyaka wa lobby for job. Ng'amba biro kawa tich mi kama to onge. Tadwa wuoyo kadwa support Dr. Raymond Omolo. Mana katemo kelo ni ya asewuok e gorofa mar William Ruto nikech ng'ama nyalo pinge onge. Dr. Raymond Omolo ka seche moko kago wang'a e kamera ka ji wacho ni Omolo nyaka ne ndiko timo ang'o, Omolo setimore nade. An achung' dala ka Bondo. To ka chung' dala ka Bondo to ne an appointment mar William ang'owa Ruto. Kendo na support William Ruto gi denda te. No pass out no wuok kae. Ng'ama tiyo matek mandiko nyithindo joluwe sirikal malo Dr. Raymond Omolo onge. To kikia tadwa pimo nugi momiyo. Uwero joma kondiko ng'ato kata an kamako bad nyathino tabiro lando miya microphone mondo alandi. To Omolo en ng'ama ng'wony. Wuod adwen mong'e wach mar adwen gi chike mag adwen. Oling' thi owacho ni otena member to enda zake. Koro in mokonyino in mamondi timri nade ilandi koso nang'o jodalawa. Omiyo an kachung' ka an Omolo sekonya to sekonyo joga to setimo ang'o. An jaoda en polis to nyoche wayuarego mana Mathare kobika. Jodala wadong' mano ber. Mar ariyo kadwa wacho kamae. Omolo ni e ng'ama miyowa barupe to wadhi ga liel nikech achung' dala. Interest mara te ni dala. Unye ubiro dala uyudo kaka kopiny. Omiyowa barua kata mag puonjogi
tachunga lando maneliel ya waere ngama nyathine no timo puonj ka koro kata kane in gi interest gi ngato tiseto ngato ni ang bieliel makamadhi chiwo barua koro kiwinjo ka penjo kuongeringi bi mondo abi jodala wa kar kanyo endo omolo konyo koso konyo koro unu dwari mondo nyisu machal nade kidwaro kony mar omolo ka ine mapoko choponi to sani mapodi to bahati mar ngato kikwe ni ndoko sama ngato yudo king'eyo deka king'eya kama ang'o madhi moni yudo gimomolo nego bende yudo sando ng'anyeo soda ka oko miya monda miu kecheto kokele to piny lich tabro make sure ni nyako bi ka mondo mi okel mondo mos ji akenu winja maber jodala wa ei kwach mar ndiko ema winjo kiwacho ka joko dalo gi joka wakili gima ji wuoye ka en mana wach ndiko tadier gima onego wuoye kabisa ok soda moko matindo tindo maneno kimadho ka ni mibunge okelo gima onego wuoye ka en ni jolweny no pass out wakili no kelo ji adi to dalo no ndiko ji adi mane dongruok koso kanya wacho maracho dala wa onego wach ni office mbunge pass out no wuok waneno kosoro gini ochungi joge kika gikwakore ji mor waneno ka sudi ochungi joma no pass out ji omor ji mosore nyaka jolweny nyaka jonyuol ma nyithindgi no pass out jonyuol dhi malich ka kwako nyithindo madhare ka jonyuol adi mano kwako nyithindo mano pass out jodala wa mana wacho marach anadwa wachonu kama jodala wa anadwa wachonu kama ato sasa mama dhare na aweyo odi wuorere odi wuor ma youth leader ni endi emoluocho mako wago kae to tiyo office oluoch ndalo mana campaign biliano jiwa omaka kamotera nyaka ka DCI ka nyaka gudi wuor mineno ni endi ni wapango kode to wuoto wakili tapango kenda mondo chwad muolo kacha timako nyako di wuor manokia wachni no di wuor bene wan go mpangilio no jodala wa koro ka pap ko ewi ni gimoro ewi anadwa wachonu adieri ato unge maber be unena ga social media ngamo kia olujono dek ang'eny kabisa State House dong mana adier nitie gimiluongo ni NIS report jodala wa osiko golo dalo top makata kiwa golo dalo top akia ang ni koro ni ana campaign ngato ano ka campaign ngato because ano dalo onge gimosemia wakili at least Canada ketia ora ne chulo na rent wakili onde kaka achamo msara dweche ariyo jogi ogo edhoga ma ok aneno kata kare Nyasaye nong'e maber ni wuog ka adhi mi kama ng'oa kama chielo dong sana chamo kanyocho biro utalika chata inse ni mheshimiwa in kikichul bill nikech koro an director utalika nyamogo tiluyo timri nade dhi modong an mabro timore nade chulo jodala wa adwa tieko nikech ang'eyo ni weche ng'eny ka to sae matin tachiel ku gimo kela madhare maduong' ahinya tok ne wuoyo achiel kuom jaduol miluongo ni Fred kama ne wantie ka Juliet notho an adwa dhi go arambe kanyo ater gira nikech en ng'ama nang'eyo ahinya koro dong ambe nyaka ywa gi jowa nikech an kata ka tho to samoro nitie ji moko ariyo adek mabro wacho no dek nyaka wadhi watimre nade waiki but gima wacho madwa weyugo en achiel Nairobi governorship adwa wachonu gimoro ang'e ni security mara ber gima wacho chalo kamae jodala wa uwinja gima dwa wacho tawacho ni adieri to samoro adieri ni be iti ok dwar winji ata dwa chuni kieri winji kieri timri nade we jodala wa nyathi ma Babu Owino ni gima nyalo geng'e e bedo gavana pok oyudi gimomiyo awacho machalo kama awacho kamae jodala wa wacho kama aruwe nikech an ok anja siasa kae anja siasa dala to wetama wacha adieri mara ambe kaka nene gi kaka nene opogore kaka nena kadonje UDA gi kaka Nyasaye no nena no opogore sani kora chiemo ine ODM an masa moro kora nyalo miya kota more dhigeo koro gima wacho en ya gima adwa nyiso Babu Owino gima adwa nyiso Babu Owino en gimoro achiel adieri ma Nyasaye
koda piny ringo, koda piny ogwom, koda piny timore nade. Gini ochomi, lakini weringe counties mamoko. Kidwaro gavana, bi Nairobi, iwuothir Jaluo, wuothir Mluya, wuothir Mkamba, wuothir kabila te, mondo mikwa kura. Wedhi Homa Bay, kama okichunge. Wedhi Siaya, kama okichunge. Sani jithi tho gi kech nyingu, ni kech. Udhi kuchocho, nyithi Joluo ema dhi tho. Koro ber mondo wach nyadieri. In as much as ni you are a potential candidate, duok dala Nairobi kamichunge mondo dhiyo. Jodala wadwa wachonu gimoro. Sani ka Babu Owino oyudo governorship kata gi chama mora mora, to nyaka wa celebrate nikech Jaluo mobedo governor. Sani joma wacho ni joma wacho kamae, we monda wachnu. Sani endi jomoko ne kona kano dek nyaka ne sirikal mi tich. Adier nyoche waneno kimiyo nyathi ng'ato vocha modhi ge skul. Dong nan gi UDA seche ka ne ok udwara. Dong ne ok udwara seche ka. To nyathi ma nyamiyo ni dong wuon gi ne ja ODM. Koro ka jowa gi ni kamoro amora mane kwa nyalo chiemo. Dr. Raymond Omolo ne wan ge UDA. Kane an coordinator mar UDA Homa Bay County tene manofanda katimo gik moko. Omolo mineno ni endi. Sani ji onur kuom Omolo nyaka joma ni kagi ji te onur kuom Omolo. Da koro ng'iye wach mar chama. Jodala wa king'iyo wabunge, king'iyo wanga onur kuom Omolo. No Omolo kiweya to magwanga idhi landi. King'iyo ang'iya Mbadi negi nur kuom Omolo. Nikech Omolo ema nopayo mane ji dhigo ka Ruto. Ariambo kosa wacha dire. Kata mana Wandai odhi mana ka Ruto nikech Omolo ema nopayo madhi kono. Sani endi adier ma Nyasaye ato ane serikal. To ng'ama tiyo matek malo jogi. Omolo chalo ka gima ene minister kila mahali. Ong'ene vijana nego chiem, ong'ene chilielo nego gedi, ong'ene chilielo nego chiem, ong'ene nyithindo nego ndiki. Jodala wa ng'ama ber to ber nade. Jodala wa koso gik ma Raymond timo gi uno kunegi. Dong uneno gik ma Raymond timo. Omiyo an abiro ka to kabiro ka nang'o. An gima kora dwa kwayo ka dhi bet piny kawuok. Jodala wa akia kata gik ma timore gi buneno. Jaluo nyoche wacho ni namba 5 kata 4 chiene weche mag okura. Oseom Jaluo moom piny mosani namba 3. Kaso pod pachi thin iwacho ni Ruto idhi yombi. Wang'ni Homa Bay thara kanithi midhi land go Ruto. Awacho ni nono. Thara kanithi mano land go kuchocho. Wang'ni Joluo midhi tigo kakilando Ruto. Wano kwa dhi ng'eyo ni kura ginadi moa Luo land. Kato land mana Jaluo go kura milion 10 kawe kaka yude no. Wan bora no land ng'awa Ruto. Koro kama wan ka walando mana tuta mara ng'owa Ruto. Kaka idhi lande gi kaka milion 10 dhi wuok e Luo land. Wan watimore nade? Wakia. Wan gima duong' mwang'eyo ni William Ruto idok tim nade? Landi. Kao kamano to mar Nyasaye mondo gwedhi.